Awinji ba. An gima nyisi bwana ma okata na riambo. Nyisa. Kopo ni dwani meu. Meu tonge ng'ama ok dwa anagombo meu. Anagombo meu. Nitie tich adi? Achiel. Ma sana sayo ni nigi pesa marach. Niwe wand gold ni chadong. An wand gold. Tijno. Niwe. Ogola wand gold. Tijni. Ogola twengo. Ogoli nyake twengo. Tijni. Ogola kia uso woche manene ni wa uso wirere. Kwani ogola tebwan. Sani kopo ni idongi tich achiel michomo rigo. Kidwa ni mondi meu ba. Agombo meu. Iwinjo? Agombo meu. Chakuso Sirweche. Sirwaru. Mag school ko Sirwara ila mane. Especially inano weri gi Sirweche school maga ng'o ibro. Mago Sirweche school bwana jogo biro nyiewo once in after 1 year. 1 year ya, mante dier. Iwe Sirwaru mane. Bwana kidwa ni mondo meu chakuso Sirweche mine. Atonge. Okawuon ineno Sirweche mine sana sana bedo ni in gi size mar under 18, in gi over 18, in gi over 20, in gi under 21, in gi nyaka XL. XL manu koro mogik. Sirwaru ma age ne en ogik. XL en koro mogik cha. Then gidene mogik kabisa luongo ni double XL ma mbele ne kacho nikidi gwaheri. En koro en gwaheri. Ting'e gima pensa in misauso Sirweche gi. Ma biashara mi nosagoli biashara te. Wan gi Sirwaru mar mtumba, wan gi Sirwaru mar mtumba, ready made. Okang'e man gi pesa. Tinde gihero mane. Ineno. Kawa mora mora. Teknia Sirwaru. Obed mar mtumba, obed mar ready made. But kopo ni nyalo print kaka miwinja nyisi no kata inyalo kawo kendo tidhi print. Kaka mar XX double XL no. Gwaheri no. Kindiko gwaheri, then indiko ni we love you. We love you gwaheri. Bwana mano sel marach bwana. Koro kaka in ng'ama uso Sirwaru achiel pesa di? Iwacho under 18 kadhi mbele. Ano ala na setimo Sirwaru. Achiel na kadhi Kikomba. Sirwaru achiel. Tayudo at gimoro 10 boba ma 15. Mano saka Sirwaru achiel. Anakawo ga in bail. Ikawo Sirwaru bail. Ibroyudo ka bail achiel. Akawo gi 6,000 mano bail achiel. Bail achiel. But ineno 6,000 akawo go bail achiel no. Nikawo go bail achiel. To Sirweche mane iye kanyo en 3,000 pieces. Tachiel achiel kore dhi usa di to bail tis akawo 6,000. Koro achiel dhi usa pesa. Aketo nigi e nengo moyweyo. 50. Nengo en achiel obed miyo obed wasichana nengo en achiel. Joma nyiri joma mine be inafu. But bro luore ng'eni nitie jok mwatero negi ga mwa drop negi iluongo ni delivery. En drop ne ten en yani ni tene kama odware. Koro kata ka ng'ato rini mondo dhi deliver ne Sirwaru e ode. Itere Sirwaru e ode ya. Koro seche moko kawo kata na Sirweche kata na pea 20. Koro mago ok wachaji e nengo mar 50-50. Kanyo nyaka ichieme maber. Koro gin wachajo gi 200 pas Sirwaru. Then koko chako mi pesa marang'o mar deliverance. Delivery. Koro itero, kisetero. Tiyudo bwana kwa samoro bendo embo sechwako sai. Koro ing'eno pimo tineno to iwacho ni masa. Opime wang'i ka. Dong opimo tineno. Opimo tineno tinyise ni ma koro biashara gimoro benya. Chwore dine yudere opimo. Opimo. Kosuso ne mine maonge. Dong inja business. Aja business ayie. Koro iluora akudo chae. To opimo to dongo opimo to wacho ni mosa morome kata tolonyo. Koro ng'ama na obedo matek man pok achaka doga ginene itene Sirwaru. Ginene kai nini ginene luongo nang'o mano kanye loka kae Dagoretti kikalo Dagoretti kona kidhi Kawangware area mar gir Kawangware ka enogolo chunya e timo business no embe ni drop ne na drop ka koro mano mogolo chunya wach ma drop na kaka na drop ne ni to kare na drop ne Sirwaru mono ni tene Sirweche adi na tene ne 25 koro pimo mo Sirweche wete to kaka na wege tene Sirweche gi te 25 gi to wege chia no ko yo business tech Sirweche go dhi wito ibet gi lus mar Sirweche 25 atene Sirweche 25 to wete to timo bende chieth te kase timo na business iwito Sirwaru you know business elal gi yuto ang'eyo en lal gi yuto lal chatenani gi kisungu
lal gi kisu ine minyanyiza kisini misabet you gain and you lose. You gain, you lose. You gain, you lose. that's it.